ponono matin ahinya mamiyo podi wechegi mag chudo bembo piny Kenya. Ing'eni kaka waneno omenda michulo kata allowances gi. Gimomiyo waluongo rationalization en nikech waneno kaka gigi timre. Tiyudo ka samoro iluongo bura to nikech jatelo ong'e ni samoro gima ji dhi wachono en gima bende oklichne ahinya. Obiro to jaso nyinge to bet dakika 10 osea. Ing'eni sasa ya musebet no nikech en omenda mar bet. Bet sitting allowance. It doesn't matter amount of time kata mana output ma wayudo kuom biro nino. Omiyo dware ni mondo wang'e ni to kata ka waloso buchegi to ng'ano gini ma wadwa ni mondo bi. To omenda ma waluongo ni sitting allowance bende en gima ochuno. To ere kaka chuno ne ni contribute to the final monthly pay ma waluongo ni salary. Kech magi teme yudo ni ka ng'isegogi tek job group ma waluongo cha. Kech ng'ato ka ng'ato nitiere gi job group mare to nitiere pesa ma mimiye. Koro yudo ka samoro ng'at achiel obiro gi driver mantiere job group mopogre to biro gi bodyguards ariyo. To kose biro gi bodyguards ariyo to bende nitiere personal assistant. To en personal assistant ma male and female. Ma female ting'o bag. To male koro tijen mar mako simu sama en obet motimo sitting allowance. Ni so and so is calling. He is saying just give me some few minutes. Koro nitiere gik matimre mang'eny kabisa to sitting allowance ni onego bed ni chiwe adiera kunikech kwang'iyo ma en ng'at mondike afis makamae ochamo sara to ponono gino moluonge en gino motudore kod tije. Ang'o momiyo kedi chak imiye sitting allowance to en gino romo ma ponono luonge ma otudore mana kod tije. Wati kata kod ranyisi jod bura kinde ka gidhi od bura kacha nitiere omenda mimiyogi. Bende ber kimiyogi to mano tijgi ma jopiny oyierogi mar mondo mi giti. Emomiyo waluongo rationalization. Nikech kwaseng'eyo ni pesa michuli ma en salary chande en pesa maromo kama. To wang'iyo ni to contribution mari based on the pesa ma iyudo ni en ang'ono nikech koro